Bang' magi Yesu nodhi loka nam Galili. En e nam Tiberia, to oganda maduong' noluwe nikech ne gineno ranyisi manotimo ni joma tuo. Yesu noidho e got kendo nobedo piny kuro gi jopuonjrene. To Pasaka, sawo mar jo-Yahudi, ne chiegni. Ka Yesu noting'o wang'e moneno oganda mang'ongo kabiro ire, nowacho ni Filipo niya, "Wan ang'iew makati kanye mondo jogi ocham?" Ma nowacho kotemego nikech en owuon nong'eyo gima obiro timo. Filipo nodwoke ni, "Makati madirom dinari 12 ok romgi mondo giduto ginwang' matin matin." Ng'at achiel kuom jopuonjrene, Andrea, omin Simon Petro, nowachone niya, "Rawera moro nitie ka man gi makati 5 mag ngano gi rech 2, to magi nyalo ang'o ni joma ng'eny kama?" Yesu nowacho ni, "Chanuru ji obed piny." Kanyo ne nitie lum mang'eny, mi ne gibedo piny, kwan chwo madirom 5,000. Eka Yesu nokawo makatigo, nogoyo erokamano, nopogo ni joma nobedo piny. Rech bende kamano, moromo kar dwarogi. To kane giseyieng', nowacho ni jopuonjrene niya, "Chokuru ng'injo modong', kik gimoro olal." Eka ne gichokogi kendo ne gipong'o aditni 12 gi ng'injo mag makati 5 mag ngano mane jomochiemo oweyo. Ka jogo noneno ranyisi manotimo, ne giwacho niya, "Adier, jali en janabi mabiro e piny." Eka Yesu kane ong'eyo ni gidwaro biro kawe gi teko gitime ruoth, notony modok e got kar kende. Ka nochopo odhiambo, jopuonjrene nolor nodhi e nam. Ka giseidho e yie, nonwang'o ging'ado nam gidhiyo Kapernaum. Ne koro piny ochido, to Yesu ne pok ochopo irgi, kendo nam notugore nikech ahiti ne kudho. Kane gisekiewo ngai madirom mailo 4 kata 3, ne gineno Yesu ka wuotho e wi pi, bende ka sudo machiegni gi yie, kendo ne giluor. Nowachonegi niya, "En an, kik uluor." Eka ne gidwaro rwake e yie, kendo gikanyono yie nochopo e dho nam mane gidhi. Kinyne oganda manyoro obedo loka nam noneno ni onge yie kanyo mak mana achiel, kendo ni Yesu nyo ok oidho e yie gi jopuonjrene, to jopuonjrene nyoro oa kendgi. To yiedhi moko moa Tiberia nobiro machiegni gi kama ne gichamoe makati. Kane ruoth osegoyo erokamano, eka ogandano ka noneno ni Yesu onge kanyo kata jopuonjrene, ne giidho giwegi e yiedhigo, ne gibiro Kapernaum ka gidwaro Yesu. Kane ginwang'e loka nam, ne giwachone niya, "Rabi, ibiro kani karang'o?" Yesu
nodwokogi ni, adier adier awachonu ni, umanya ok nikech nuneno ranyisi, to nikech nyoro uchamo makati muyieng'. Kik uti mondo unwang' chiemo makethore, to ti uru ni chiemo masiko e ngima mochwere, ma Wuod Dhano nomiu, nikech en ema Nyasaye Wuoro oseketo kido mare kuome. Eka ne gipenje ni, onego watim ang'o mondo wati tich Nyasaye? Yesu nodwokogi ni, ma eri e tich ma Nyasaye dwaro, ni uyie kuom Jal mano oro. Eka ne giwachone niya, ranyisi mane mitimo mondo wane kendo wayie yie? Itimo ang'o? Kwerewa nochamo mana e thim, kaka nondiki niya, nomiyogi chiemo moa e polo ni mondo gicham. Yesu nowachonegi niya, adier adier awachonu, Musa ne ok omiyou kuonno moa e polo, to Wuora miyou kuon madier moa e polo, nikech kuon mar Nyasaye ema lor a e polo, mamiyo piny ngima. Ne giwachone niya, Ruoth, ndalo duto miwa kuonni. Yesu nowachonegi niya, an e kuon mar ngima. Ng'ama obiro ira ok nowinj kech ngangʼ, kendo ng'ama yie kuoma riyo ok nomake ngangʼ. Nawachonu ni usenena, to ok uyie. Duto ma Wuoro omiya nobi ira, kendo ng'ama biro ira ok nawite oko ngangʼ, nikech nalor aa e polo, ok ni mondo atim dwarona awuon, to dwaro mar Jal mano ora. Ma e dwaro mar Jal mano ora, ni duto mane omiya kik olalna, to mondo achier gi chieng' giko. Nikech ma e dwaro mar Wuora, ni ng'ama neno Wuowi kendo yie kuome bed gi ngima mochwere, kendo nachiere chieng' giko. Eka jo-Yahudi nong'ur kuome, nikech nowacho ni, an e kuon manolor a e polo. Ne giwachone ni, jali ok e Yesu wuod Josef koso? Ma wang'eyo wuon mare gi min mare. Okelo wacho nadi ni, nalor a e polo? Yesu nodwokogi ni, we uru ng'ur kendu. Onge ng'ama nyalo biro ira ma ok Wuoro mano ora emoywaye, kendo an achiere chieng' giko. Nondiki e ndiko mag jonabi niya, giduto Nyasaye nopuonjgi. Emomiyo ng'ama osewinjo Wuoro kendo osepuonjore kuome ema biro ira. Onge ng'ama oseneno Wuoro mak mana jalo moa kuom Nyasaye, en emoseneno Wuoro. Adier adier awachonu ni, ng'ama yie en gi ngima mochwere. An e kuon mar ngima. Kwereu nochamo mana e thim, kendo ne githo. Ma e kuon molor a e polo, mondo ng'ato ocham, kendo kik otho. An e kuon mangima manolor a e polo. Ng'ama chamo kuonni nobed mangima nyaka chieng', kendo kuon manachiw ni ngima mar piny en ringra. Eka jo-Yahudi nogoyo mbaka kendgi, ka giwacho niya, ng'atni nyalo nadi miyowa ringre wacham?
Yesu nokonegi niya, adier adier awachonu, ka ok uchamo ringre wuod dhano kendo madho rembe, uonge gi ngima eiu. Ng'ama chamo ringra kendo madho remba en gi ngima mochwere, kendo nachiere chieng' giko, nikech ringra e chiemo adier, kendo remba e math adier. Ng'ama chamo ringra kendo madho remba emobet e iya, kendo abet e iye. Kaka Wuoro mangima noora kendo angima kuom Wuoro, e kaka ng'ama chama neno bed mangima kuoma. Ma e kuon manolor e polo, ok kaka kuon mane kwereu ochamo kendo ne githo. Ng'ama chamo kuon-ni nobed mangima nyaka chieng'. Nowacho wechegi ei sinagogi kopuonjo ei Kapernaum. Ji mang'eny kuom jopuonjrene kane owinjo wachno, ne giwacho niya, wachni tek, ng'ama nyalo winjogo? To Yesu ka nong'eyo e chunye ni jopuonjre ne ng'ur kuom wachno, nowacho negi niya, kara ma nichwanyou, to nadi ka dipo ka uneno Wuod Dhano ka idho kama ne entie chon. Chuny ema kelo ngima, ringruok ok nyal gimoro. Weche masewachonu gin mag chuny, kendo gin ngima. Nitie jomoko kuomu ma ok oyie, nikech Yesu nong'eyo nyaka chakruok ni gin ng'a gini ma ok oyie, kendo ni en ng'a madindhoge. Nowacho niya, emomiyo nawachonu ni onge ng'ato manyalo biro ira ma ok Wuoro emomiye biro. Chakre kindeno, ji mang'eny kuom jopuonjrene nodok chien mi ne ok giwuotho kode kendo. Eka Yesu nopenjo ji 12 ni, un bende udwaro aa? Simon Petro nodwoke niya, Ruoth, wadhi ir ng'a? In gi weche mag ngima mochwere, kendo wan waseyie kendo wang'eyo ni in e jaler mar Nyasaye. Yesu nodwokogi niya, ne ok ayierou ji 12 koso? To ng'ato achiel kuomu en jachien. Nowuoyo kuom Judas wuod Simon ja-Iskariot, nikech jali ema ne biro dhoge, kata ne en achiel kuom ji 12.